Mani Mbadi katemo loso to se bane weche. Kata kamano wachni mar adani ler malongo jopiny onego ng'e ane ang'o kotudore kode in kaka jalony weche mag uchumi CP Evans Ogutu. Erokamano ahinya. Wach mar adani mokwongo wanyalo blame jo bura ma Kenya ka gi chike mane gikalo nikech one thing ma wang'eyo ga ni chon ne wan gi chik mar the Procurement of Asset and Disposal Act nokel chik mar public-private partnership in terms of procurement magi ma chik manyien ma iluwo kidwaro ng'iyo tenders mo ohusika sirikal gi private organizations. Wach mar adani has not been public kendo waduto wang'eyo ni adani nowuok public sama koro jopiny okawe kaka leakage. Wach mar public-private partnership manitiere ga e kind sirikal to gi joma private ok en gima timore kata Kenya ka kende. King'iye kata conventionally across the continent wayudo ka wach ailano timore nyaka Rwanda Airline. There is a very clear framework kidwa timo gik machal kamano gi modalities magiketo which is transparent kendo ganda ong'eyo. Wan marwa mar adani ni to ne wafwenyo mana ka leakage mare owuok to iwacho ni gisani to pok omigi tender. To the preliminary feasibility study manoningo due diligence manoningo gitim wayudo ka ok gitimo. Abro wacho mana weche ariyo adek kuom adani. Mokwongo ne oningo ging'e ni adani ni ben gi case piny moro mopogore gi Kenya ka magi face under any legal thing magisebedo go ka gi through. To noyudo ni adieri adani nigi cases e piny mamoko. There are countries mose keto gini ne gin under investigation in terms of not being transparent. Omiyo mano no koningo beni kara jo evaluation kalo adani to noningo beni at that point noningo beni gitimo a lot of due diligence king'e ni adani was not the right firm magi nyalo procure godo. Mar ariyo inyalo ng'iyo gik moko mag ushuru kaka tax compliance mag company aila no kosebedo ko operate more than one country. Tiyudo kamane jo National Treasury tiyogo en mana ma India kende. Manyiso ni the due diligence manoningo bed ni gitimo across the other countries madani bosebedo ko operate ne ok gitimo. Mar adek ibro neno ka nitiere the shareholders mania who are the members of Adani. Sani minyiso wani ruoth king to gi prime minister maybe ma India ni magi weg Adani. But the profile mane miyo wa as at the beginning ne onge gi jogi. Manyiso ni Adani nigi issues kata mana kaka nobedo procured. Iyudo ka nyoro nobedo table ni adieri ok en Adani kende manokwayo interest in terms of gik manonego bene timore. Ne gin kembni adek. Iyudo mani motimne evaluation gini ochal kagima otimne direct procurement. Manyiso ni mamoko gi kata nobedo ni noyud barupgi to ne onge ng'ama ong'eyo noketo tenge. Manyiso ni contract mar adani in my view is not a good contract. To gima omiyo ok anyal yie gi wach adani ni kata ka the procurement mare obedo maber. Ok inyal miya private owned company perpetual manyiso ni obro own part of KAA kata JKIA obro own part of it for the rest of generations to come. Manyiso ni kata kwase nindo nyikwewa ni adani pod bro bedo mana kanyo. Ok inyal mani chalo ng'amo kao part of the company to be a private institution for the rest of the existence mar Kenya. Koro such kind of modalities kata such a contract kidwa timo to nyaki ng'e ni ihusika jo public to public participation amatemo nikech ineno gicha JKIA en marwa nikech wan machulo ne ushuru. Ok en mana ji mabedo matin kama to give it out to a private owned company. Erokamano ahinya Joyce. Ang'eni pod abo bedo ka penji moko kuom penjo ka pod oluorore kod wachno mar adani kata kamano we aduoka ne Nation kaachiel kod Okinde twako kinyi makauno kachako kodi Nation wachni mar adani adiera jopiny no chako winje e yor rumbi ler malong'o ne onge kama bang'e ne waneno ka koka penjo mopogore ochako nikech